question is, how are these students going to join the school? Because after 2 months, we are going to start our exams. You have killed the dream of these students. We don't want reforms. All that we want is that model to be disbanded. Comrades power! Power! Comrades ria! Comrades disbandment! Disbandment! Kaluwore gi bura mano makne kambi maradani e doho geriruok mar okinde mapacho ka LSK kod riwruok makene ratiro mar oganda Kenya Human Rights Commission. Kambi no ndiko barua mar ndiko kata mar chiwo duoko margi ewi bura makamano. Duoko moya e piny mar Gujarat, India, makene ratiro mar oganda en bura manochwal ka onge adiera mora kendo weche manowachie bor gi adiera. Wacho ni ywak manochwal e doho mar chungo chenro mora ma Adani time paundeke otima onge nonro mora kaluwore ni Adani poketo koke chenro mora kendo onge winjruok mora ma osebede kind Adani gi piny owacho mar Kenya. Wacho ni Adani en kambi man kod nying maber kendo setimo dongruok e pewe ndeke machon mane chal gi JKA kendo sani ngadho margi ni malo kendo osekelo medruok e yuto mar piny mar India gi 49 e kind higa mar 2022 gi 2023. Olone gin kod ng'eyo e midhiero ma osebedo ka okoko paw ndeke ma JKA kama oting'o tado machwer ma osekelo lal makoro romo $175 ma emomiyo idwa migi thuolo maloso paw ndeke no e yo manyasani. Koro mga jonjo tendiruok mara juchiu thieth bade ma county ma Taita Taveta podoramo madhi nyime kod ng'anyo margi masani odonje juma mar adek pononi dwaro margi oko biketie tim. Ng'ur margi biro kaluwore kod osara madeko to kod weche mamoko. Taita Taveta County government, as usual for the last 2 years, has been making promissory notes which cannot be actualized. And if you tell them to put them into action or into pen and paper, they cannot write. One, we signed a certificate of agreement on 27th of June with them, ambayo ilikuwa na specific timelines, ambazo hata moja hajaiafikia. Juzi tena wataka kutuingiza kwa box to suspend strike, we signed another certificate of agreement, ambayo walisema tarehe 13 tutakuwa na kadi. Tarehe 13 watalipa 50% ya hiyo pesa ambayo tunadai. Na leo tarehe 17 hatujaona hiyo ishara. Hizi serikali tunazoiamini hata siku moja. Wanaitisha wanasema kwamba pesa ni nyingi. Lakini hizi pesa ujue mshahara ikitoka kule inakuja kama package, full package. Mimi nimejitolea kwamba nimechukua loan, peleka pesa yangu ya loan hapa, peleka pesa yangu ya insurance hapa, peleka pesa yangu ya mwenyewe naeka akiba zangu kwa sako niwekee pesa shilingi fulani. Alafu kile kilichosalia nipatie mwenyewe nitumie. Unakuta kwamba hizo pesa badala wapeleke hawapeleki. Sisi ile kitu tunangojea tu ni muweke, tusikie third party zetu zimelipwa, tusikie tumepata comprehensive cover, tunarudi kazini. But kabla hiyo haijafanyika tuko nje bado. County Assembly of Taita Taveta kwanza wamezembea kazini. Manake pale kuna kamati ya afya. Na katika hii kamati ya afya wao wanafaa kuchunguza mambo yote ambayo yanaendelea katika hizo hospitali katika sekta ya afya. Kora mojang seche machuo kende tok Governor Manyamira Amos Nyaribo otonye lwete MCAs manyoge to thiche oko mokuom ACAs mawuok e county no othicho oko mana en jatend kweth mathoth od bura ma county no e Belmoze kendo yiero Bogichora George kare. Okang' makamano biro bang' e Belmoze kwedo paro mar thicho oko Governor Nyaribo. MCAs go bende koro singo ni pod gibiro chwalo paro mar thicho oko Governor Nyaribo. Uneo kobiloko pache wi kaka utione jopiny e county Manyamira kane giwuok mar od bura mar county no. MCAs go bende ochayo ndamo mane jowetegi moko kao mar kwedo thicho oko Governor Nyaribo. Tena tunakuja
Na kuanzia next week, CECs who refused to honor the summons of the county assembly, we are coming back to you, and you will see the fire and you will face the music. It is unfair for a county like this, the second smallest county in the Republic, to be ranked position 47 out of 47. And I think we are saying we are still not yet settled on this. We shall revisit. We shall revisit very soon. We all signed the 28 signatures to affirm that the motion that we had was a legit motion, which our brothers were called overnight for a cup of tea to make our people of Nyamira drown again. We're not happy. Myself, I will move to make an amendment to follow the suit of Senate that any nominee should not vote for a very material facts. Only words the representative people's elected people. So this top up today you have seen wametuangusa na wamefanyia watu wa Nyamira mbaya sana. Out of the 19 elected members, 15 voted for yes. Jotije mbaranye pacho kao chako ng'anyo mar Gayanga ka mbaranye Maseno e kaunti ma Kisumu bende okaw thuolono mar chwalo ng'ur mar gin godo kod achiel kuom gi en ng'ur kaluwore gi chudo ma piny owacho chiwe kin mamoko. Ng'anyo makamano kelo kanyakla jotije mag mbaranye ma kaachiel gi japuonjre kata obedo ni nitiere pogruok mano otende gi ng'anyo makamano e kind jopur mamoko kuom gi ne kwedo ng'anyono. Wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu Nyakura Mgajwang' mondo ayudie mathoth e kaunti ma Kisumu. And in the strike, as my chairman has already mentioned, we are striking for the 2021-2025 national CBA. And also, we told the employer that we want all the local CBAs implemented. There are two classes of CBAs. There's the national and the local one. So we want these local issues which are also affecting us also sorted. So other than the national CBA, also the local issues must be addressed before we can resume work. Yes, so to the students, prepare for the long haul. For those who remember, in 2003, we went on strike for over 8 months. I was a first year then, and the government listened. And this time we are also prepared to take how long it will take, we don't care. We want our demands met. You realize this is a university, an institution of higher learning. So if you have people who cannot listen to different divergent opinions, you ask how do they behave? Yes, you cannot threaten people. You've seen the march was peaceful. So it's only somebody who's crazy who will want to provoke us. But we want to tell them, if you provoke us, you will find us. Wasu and Kusu remain behind. We still have a lot to say. And today is just the beginning. No teaching. Jopuonj mag mbalariany ma Pwani oriwore kod jowadgi mapuonje mbalariany mamoko e pacho kae ng'anyo mar kedo kod sirikal kuom rem chopo kare winjruok mane gibedo godo e wi osara. Mtelegi kod jagoro maduong' mar Kusu bade ma Pwani Wycliffe Otieno, jotijego wacho ni temo twak kod jotelo osegore Luanda kendo koro gineno ni gidhi e ndara nyaka chieng' dwaro mar gichop kare. While the government tried to cushion other civil servants from the high taxation, they ignored the university staff. We are not children of a lesser God. So that is why today the staffs of the university you are seeing here are very bitter. And we urge the government that if indeed they care about these students who are under our care, they listen to the union officials as early as today. All universities are now on strike. There will be total shutdown by Friday, I imagine, in all public universities because of the issues that have not been addressed.
Sisi kama wafanyikazi wa chuo kikuu cha Pwani tumeanzisha mgomo huu, na mgomo huu kusudi na madhumuni yetu ni kwamba tunataka haki yetu. Kutoka mwaka 2018 ndio tulipata mshahara, uongezo la mshahara. Mpaka sasa ni miaka 7. Mtoto aliyezaliwa wakati huo sasa yuko grade 3. Anasomeshwa na nini? Ni kilio chetu kwa serikali hii kwa sababu umezaa watoto wawili. Civil servant, public servant. Civil servant ni mtoto wa servant, anapewa 10%. Public servant, yeye ni mtoto wa servant bado anapewa 0%. Hii ni haki? Hapana. Wadhi kaunti ma Kajiado kama gavana ma Kajiado Joseph Ole Lenku dwaro ni sirikal mamalo mondo miholo chik mawacho ni hatamala paga bich mar pok mar omenda mar sirikal mamalo winjore odhi ne sirikal mar koro gwenge hewangsa. Kano olose nyasi mar yawo klese ang'wen mag nyithindo matindo e skunde 2 mopogore opogore e imbo mar Kajiado. Ole Lenku ma owacho ni kata obedo ni chik lero kaka omenda winjo bed ni ichwalo ne sirikal mag koro gwenge, counties pontiere kod midhiero mar yudo omenda go. Koni ma osebedo kathiro dongruok kod chenro mag counties mamiyo jopiny seyogi e rem chwalo dongruok kod chenro moko e sa mowinjore. Na ninashukuru sana assembly yetu kwamba kila wakati wanapitisha bajeti wakati unaofaa, na katika mazungumzo ya taifa ya kugawa pesa ya taifa kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti, tunasema kuna sheria ambayo inatoa mwelekeo ya kugawa pesa za serikali. Sio mambo ya kusema leo tupunguze, tuongeze, tunaomba, tubadilishane, hapana. Sheria imesema 15% inastahili kwenda kwa kaunti na hiyo 10% ingine kwa serikali kuu. Na kwa hivyo sio mambo ya mazungumzo, kubembelezana, kuombana, ni mambo ya kupata sheria. Kwa kaunti ma Kajiado terinyake kaunti ma Migori kama skund primar mar Kitere sub county Marongo oyudo sir mar omenda maromo $1,000,000 ka owuok kuom riwruok mar Safaricom Foundation. Konyno kambi mar Safaricom chiwo madhialo Kefas Okoth ma en jaloch mar omenda maromo $5,000,000 e piem mar shinda mamili kama bingwa. Jaloch mar omenda ni wuok e gwenge ma Kitere sub county Marongo otudo achiel kachiel gi jafom marwa e kaunti ya Migori Jojumo lero ento enango madhi mbele. Jojumo en geno mar riyo makare madhi mbele kotende kod chenro mabende timore Kitere gie sani. George. Ero kamara winji bakare ka owuok e skul primar mar Kitere bende de sub kano Marongo en kama bende kinyalo ng'iyo toka kae nitiere nyasi bende koro dhi nyime. En nyasi ma bende obiro ka record jaloch mar $1,500,000 mar chenrono mar shinda mamili ma bende timo kod kambi no mar Safaricom. Ka bende gimokelo kama duong' ka opogore kod dhialo jaloch chenro machal kod mae en mano mar jolo skul ni. Kalore kod chenro ni en jaloch koro chakimi omenda mar $1,000,000 ma bende koro yiero chenro no mar dongruok. Meno wuon doer mondo tim ne oganda mowuoke. Ka bende memo miyo Kefas oko oyiero skul ni mar Kitere kaka mano bende koro dhi time chenro ni mar dongruok. Kwarite ka obiro machiegni odwa mondo ochak kodi king'iyo kata moko kod kiyang no gi nyingi ni iluongi ne ng'ato ang'o maduong' ma bende koro miyo koro ichopo ke en mon mar. Okay, anilongani Gunila Atieno Ouko, and regional business lead mar Greater Western. Mano kao karibu 10 counties. Koro kawuono wabiro miyo award, Kefa award ne. Kefa emabet the winner, overall winner mar campaign mar shinda mamilioni. Koro enemo win 5 million shillings. Koro ei campaign no imi ibe 1 million shillings mondo timgo community project. Koro Kefa no yiero mondo duog kuma no some ma en kae emobiro mondo miye. Koro in addition to 1 million no omede 1.3 million ma wabo keto pi mar tangi nikech nitie shida mar pi e school bas wabo renovate classes all katasi mar Kefa. Aeto wan gi bags gi bende in addition to mago wamiyo nyithindo bags gi wamiyo gi standard 1 gi standard 2 bags kendo katasi mar Kefa oduogo skundgi kuma nosome mondo o give back to community mar school. Other than that, nyoro ne wantie Rongo ne watimo boda forum mane wan gi 300 jo boda 300 ma wapuonjo yo mar saving investment, wapuonjo gi kaka mondo gitim business e yo maler mondo gidongre. Kendo nwadhi nyaka Mihuru Bay, piny Mihuru Bay wayaw duka.
Koro mano be wakelo services machiegni mondo kik ji dhi mabor. Jomihuru nyocha akucho dhi Kisii kata Migori. Sani gin gi duka gi ma Safaricom ok onego gidhi mabor. Koro wan kaka jo Safaricom waduogo e community. Wamiyo adwani mondo ji ong'e niya sami keto airtime e sim, sami inyiewo data, mano duogo ni e yo mar community project. Duogo ni koro adwani mondo ji te sama gidonje Safaricom ging'eni i contribute ne community ni be. Koro mondo wa continue kodgi, gi continue kodwa. Bus one waduogo e community, wamiyo waduogo wa return back to the community. Kawe ithuolo mana machuok piyo chiendo mage mutime sikul ka gin mage minyakwan mitimo kod omenda ni to chakore karang'o michako time chiendo gi? Koro e school kae wabo keto nigi pi mar tangi aito wabo repair nigi classes. Bas on Saturday wan gi medical camp kae. Kanti ng'ama ok winj maber ng'ama tuo biya kae wabo thiedhi nono. Ibi wapimi nono wang'iyo ni shida mane ma in go aito wathiedhi nono kaka Safaricom. Erokamano wakao pache japuonj atieko kodi erokamano ahinya atieko kodi japuonj king'iyo kata mana mapiyo chiendo mikelo ni e school ka nitie chiendo mar pi gi mar classes magi gik mudwaro ahinya tere kaka gidhi konyou kaka school ni kolore kod chiemo kori kelo kod kambi ma Safaricom. Erokamano ahinya mokwongo erokamano Nyasaye kuom wa project ni waore kon ne kefa oko mano shinda milioni shine na Safaricom en ting maber ka kefa no chiwo lwete mondo kony skunde manosome kodhi renovate classes adek kendo dhi miwa pi ma nyithindo biro modho maler. Angeni mano biro konyo mondo nyithindo o improve their performance academically kendo kata school dhi konyore nikech pi ne nitie need maduong' ahinya skundwa ka. Okang'eni bende tikine joma osechiwo duoko lwetgi ne sikul ang'o minyalo kon tiji mabende mathoth mosekalo skul ka kopogore kod kata mana loyo chimich kamae ka konyo sikul bende joma osomo ka duogo lwetgi. Erokamano ahinya en gima ber nyithi gweng' ka osomo ka mosedhi ka luongo gi mondo gibi skul gichiwo back ne skul kuma ne gisome kendo gi support program mag skul maber to sani moloyo kefa to maber kabisa manyiso ni kare chunye ni skul manosome kendo konyo gweng'i. Erokamano wakao pach ng'amo gik mapiyo piyo king'iyo kacha ichakonwa gi nyingi iwuok e familia mar kefa ne ubedo piny mondo uyier ne skul lie mubie koso ere kaka uyiero ne kaya mudwa ne mondo uduok e lwetu? Mokwongo nyinga iluongo ne Elizabeth Achieng' agone gi Safaricom erokamano to kane kefa win kobiro to wabedo piny kode kane 1 million owuok minya kony godo community to wabedo piny to kefa kono wani oparo sikul manosome mokwongo ka jo Safaricom nyalo loso ne dier udi gi desk to mano kata wan bende wa jonyuol ne nwayie ni mano ber mano ni kare. Okang'e ni nyaka nye pesa ni bi kaka familia chun kod chiendo mane matiyo gi pesa ni bero ngimau mana dakika machuok second 30 nyaka ne pesa ni bi muhakikisha ni pesa gini kare na dieri nuwa bedo piny gi kefa muwa paro kaka wanyalo tiyo gi pesa mwayudo ni nikech ne pok wayudo pesa kaila ni to ne wagik muwa manyo plot muwa dhi ng'iewo gi pesa ni mondo wagere udi ni rent. Erokamano ahinya kinyalo winjo mago moko kuom jogo bende nyaka salo chopo kae winjo kwa wuoyo kod jokanyo mag kambino ma Safaricom wawuoyo nyaka gi japuonj odong' mar skul ma bende oyango ni chiendo ma bende nyaka sani koro oyier kod kefa bende jaloch mar $5 million gin mokuom chiendo bende kaka sikul gisebedo ka girito to ahinya kotende kaka mano mar pi ma iwacho ni skul osebedo ka bende ka onge kod pi kuom kinde malach ka gin kod ne chiendo ma bende koro idhi tim kod kambino ma Safaricom ma bende koro omenda michiwo bang' thialo kefa ma oyudo omenda mar $5 million dhi konyogi ahinya ka bende kata klese gi wanto klese gi ma gintiere gin magwa bende oti ka bende batha ka en achiel mokum klese mwaneno ma bende koro omenda ni dhi tigo mar loso gi kata mondo gibed mano makare bende koro nyalo neno ne chiendo mag somo koro bedo makare kama pod wantie kan dwa wuoyo kod jaloch kata kamano chal ka gima pod entie kod dich kacha ka bende kinde mabiro yudo twak kode mondo wuo kode to ang'o momiyo noyiero sikul mana ka nikech ka ema nosome to lek mane bende entiere godo sama ne joma ng'eny samoro kodo pesa nyalo paro dhi kata mane dhi kanisa jomoko paro sikul en ang'o momiyo noyiero sikul moko yiero kuonde mamoko ma bende nokono ka mondo koro biyo ket chiendo mar dongruok ma bende koro iyawa yanga kata isidho ayanga odiochieng' ma kawuono. Nainya Juma en gima kare ka oganda dok pacho kendo rango kuonde go mbene ne gisome kendo en geno marwa
ni kony makamano biro jiwo somo e gweng'o ma Kitere. Asante sana. Kwa mga juang don bura mar Ford Kenya. Umo ye piny ok gibi bano don bura no. Magi nywande gi don bura mora mora. Oteni ogol gi jagoro madon bura no John Chikati kachiel gi jotelo moko mane oyier gi otiko madon bura no yiero mokalo. Gilero ni Ford Kenya humbe pod lache pau siasa mapacho ka kendo gichano mar tegi nyaka e kor gwenge ma Turkana. Rumor of folding parties which went round. First of all, nobody came to us to ask us to fold our party. Secondly, even if they will have asked us, Ford Kenya cannot fold. Yeah. The governor, and who is also the deputy party leader, has told you that Ford Kenya is the second oldest party in the country after KANU. We shall continue to exist. Some of the emerging parties will leave Ford Kenya on the arena. You know, there are parties that are formed for elections. Yes. For the purpose of elections. Yes, yes. And immediately after elections, they exit the scene. Yes. Ford Kenya is not one of them. Yes. Ford Kenya is a rock party. Correct. A party that has been there, a party that is going to be there, with a lot of, is a national party. So we are not about to fold. We can only be in a coalition with other political parties whom we share like minds. Na tunataraji kwamba tutaendelea kutembea hivyo, na sisi kama chama tutaunga serikali ya Kenya Kwanza tukiongozwa na spika wa bunge la taifa, gavana wetu na viongozi wote wa bunge hadi mashinani kuhakikisha kwamba nchi inasonga mbele. Jadbura ma Saboti Kaleba Misi othinyore lela kendo lero ni okomor kaka itawo chenro mag yiero mar Jakom Committee mar od bura mochung'ne ng'iyo kaka omenda jopiny tiyo. Jadbura no lero ni nitiere ji man gi paro magalagala mageto gajo yiero makamano. Kowuoro mare kod kweth mar rawere mawuok e gwenge ma Tuan na Misi ochayo weche makamago kendo medo ni moko kuom jotelo mawuok e don bura mar ODM geng'o yiero mare kotudo okang' makamano kod chung' mare e wechego mag siasa. Sasa mimi nimewaambia nitawataja majina one by one. Wale wote ambao wananipiga vita kule kwa bunge, ati chairman Raila aliniambia akasema huyu kijana amekaa na sisi, amesimamia kule Trans Nzoia, when nobody was with us, this young man was with us. Na akawaambia nataka kwa heshima ya watu wa Trans Nzoia apewe chairman wa park. Sasa kama baba amesema who are you to start fighting me? Si ndio hiyo? So kama mtu ananipiga vita nako kwa ODM, huyu ni mtu mbaya anafaa awe kwa chama kweli? Kwa mwajo nda kan prayo ko dangwen banga sa birio marodio chieng chenro en migago ero kamano kuom kete mana Karamogi TV Hagush Bonfas wacho kanyo ne min gi June Hagos mar Rotandhiwa aneno kanyo kan gi Ismail engineer homamo kod Otisa Gusa witi kawiti girito gikete manira Ramogi TV sagi mag migago nyakora mga juang bende Emily Nyakisumu wacho kanyo ni entie gi wuode iluongo ni Happy kendo gimora ahinya gi chendo ni mar migago. Aneno kanyo Eriko wacho ni mama gi Margaret Ombega kantiere Sega Kundiek gimora ahinya gi chendo ni bende aneno kanyo ote mar wuodi Yesu Frederick Omondi wacho kata ni entiere kodwa e chenro. Aneno bende ote mar Jen Calvins wacho kacha ni osechopo kinde gi mag migago kendo mora ahinya gi chenro ni mar migago weche magadani wacho ni podo makodho ganda jo Kenya kecha wacho ni gen winjruok mabende ganda jo Kenya koro oka ni kodo gadieri. Monica Kumu wacho kanyo ni entiere nyakach pacho Ramogi TV ler maratari kendo wacho kanyo ni poch gi pak kuom Ramogi kuom kelo weche manyien gi kuom mag ewe samo winjore. Jena Nyango wacho ni game aluor weche gi chopo negi eyo makare. Honorable Byron Akiru bende wacho ni Mombasa weche gi chopo eyo mowinjore. Wacho ni jotelo unjo sani ong'e akara jo piny unjo winja pach jotelo kapok gigone gi kura yiero mabiro. Wacho ni ntiere jotelo mabere sani koro okodeo somo mag nyithindo, okodeo wechego mag thieth e osiptende, okodeo ni jotije to tiyo nang'o to be ichulogi. Wacho ni osira ahinya jotelo mag riwruoge kuom wuok motegno kendo golo duond gi kotenre kod ng'anyo mabende gidhigo mbele mar loso lwasi makare ne jogo mabende osebedo katiyo. Wacho ni sirikal to chala gima koro wiye koro wil gi jo Uganda jo Kenya mano ogone gi kura mondo mi gidonje apise.
Collins Otieno wacho ni nyamonye Karemo Chigichope Ongunjore, Victor Marcia ya Karapul wacho ni entie kodwa Francis Omolo Uyawi Beach, Raymond Prince Davu wacho ni Alego Rachuonyo omora ahinya gi chenro ni. No bende Judy Nyaramola wacho ni Migago chopo ne ka entie Kahawa West County ma Nairobi. Jen Anyango bende wacho kanyo ni en bendo sayuoro kendo entiere kodwa e budho setege mag Migago. Josephat Woodley Gala Uchieng wacho ni Ramogi TV chopo le Gala Kabiero e yo mowinjore ahinya. Boniface Augustine aneni ka chero kawano kuom keto Ramogi TV wacho ni kanyo engineer Iso Ismail no Somanase Somo Indra Junior kantie Migori Rafiki Nyakwaro Pondo bende wacho ni entie gi Oscar Nyakwaro Rigi wakili Mudiwo Flozi Anet Marcia ya Odongo Jauloma Fredi Makotieno giduto gikete Ramogi TV Nyakwara Munga Jwang eno bende kanyo ote mochwal gi Edith Okeyo ntie Machakos kaunti ya Machakos omora ahinya gi chenro yo matin. Nyakwara Munga Jwang med oro ote magi ma en Migago kikidhi mabosha. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, ongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254. Huyu ni Dan kutoka Meru, ndio mshindi wetu wa 1.57 million Kenya shillings pale kwenye jackpot. Uliekelea games ngapi? 13. Na ukashinda zote? Kabisa. Wow, goodness. Nilikuwa na shilingi 49 kwa account. Nikaona nicheze hiyo midweek jackpot, nikapata 13/13. Naweza tu bashiri na ingiane. Una plan kufanyia nini hii doba zenga? Kuinua nayo biashara zangu. Kwa wale wasio ambao hawajaweza kucheza shabiki, unaweza taka kuambiaje mzee? Azindi kucheza shabiki ni ukweli, azindi kucheza hata wao watakula kama venye nimeipata yote. Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot. Chambua game zako 13 safi, alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot. Pia wewe tukuite milionea. Mina dai wote twende hivi tubeti. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Uganda wa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima mopondo. Siasa ka ngamoy wae maduong katere siasa en Daniel Arap Moi. Ngera nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ngama ne nie duond loch. Neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano wa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuno. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo na wachukari ma jobunge
jonjo kod buot nochaka ne Bwana Sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga. Tich Ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono ankol moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima timo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Machiegni kendo Nyakura Mgajwang' ma en migago wadhi mbele gi weche manyien. Jotend e kanise kaunti ma Busia koro golo kwayo ne piny owacho mondo mi homanyio minyalo tiek godo midhiero mag mach e skunde mathuka. Kata kamano gidwaro ni sirikal ochak chenro manyalo konyo jiwo jopuonjre mag sekondar e kindego joma ng'won mathoth kata jo Samaria mathoth osewuok mar konyo jopuonjre manoyudre masira mar mach e skunde mopogore opogore. So I think Mwalimu bila shaka wametufaidi pakubwa kwa vile wamekuja kutufariji na kutupa msaada kutokana na mkasa ambao tulikuwa nao wa moto ambao uliungusha bidhaa za wanafunzi 170. Bila shaka wanafunzi wote katika bweni hilo walipoteza bidhaa zao zote. We want the government to be involved to help these people. Let's send people who are going to counsel those families. Let's send people who will be able to be involved to help schools which are struggling. Let's get our professionals who can be able to advise schools so that our boarding schools are going to be good places where children can stay safely. We want safety in schools. Wakati janga kama hili natokea, si lazima uwe na pesa nyingi sana ili uweze kujitokeza. Lakini vyema tuweze kusimama pamoja na watu wetu. Na si tu viongozi peke yake. Ningetaka kuwaomba wahisani wote katika Butla na katika kaunti ya Busia kwa ujumla. Jamani, wakati changamoto kama hii inatokea, tujitokeze, wa shilingi 1, wa shilingi 5, tuhakikishe ya kwamba familia zetu ama watoto wetu wanaweza kusaidika. Riwruok mar Kenya Red Cross ochiwo tiegruok ne jofwambo mawuok e kaunti ma Garissa seche ma koth machuok igeno ni koro dhi chakore e gwengego kochopo dwe manyien. E puonj ma kamano jofwambogo ne onyisi yore mapiyo mag nyalo chiwo godo kony ma aruya ne jowetegi ka opo ni giromo gi midhiero seche mag bende koro gidhi nyime gi tijegi mag fwambo ka gikeyo e kinde mag koth. Jofwambogo bende ne onyisi mondo mi ginene gigoyo kogno weche mag fwambo mane ni ok gilando miriambo manyalo kelo athuwe kind oganda.
on their day-to-day activities, especially some of the projects. I think we can incorporate the media, more panic to the communities, and we also know that all is going to what we would also kulingana na utabiri wa hali anga inaonyesha kwamba mvua ya Oktoba, Novemba, Disemba itakuwa below average, yani haitakuwa kulingana ile kiwango inatakana. So tutashirikiana pia na wanahabari wa Garissa ili tuweze kufikisha ujumbe kwa community, kwa watu wetu ambao ni wakulima, wale ambao pia ni wanafuga mifugo, ili waweze kuwa na hiyo habari ndio waweze kufanya ile mambo ya early preparation na pia early action, ili waweze kuuza mifugo yao ndio wasiweze kupoteza kwa ukame ambao inatarajiwa kukuja. So when it comes to supporting the journalists on the ground, they can come to us, or when they are there, when we see what they are going through, we always offer psychosocial support. We have a department for that, the MHPSS. And then also for preparedness, we have been carrying out response activities in preparedness for any eventualities. So even the journalists, like during the training, they have requested for first aid training. That is a key point that we can start with within the region to also encourage the journalists. They can also support us in the field. As much as they're also there to cover the stories, the impact of what has happened, they can also join us in supporting to support the communities that have been affected. Japonir mawuok e anyuola mochan ne kadak ma Kibra boma Nairobi oyudo fungruok tok yawnegi kar kano buge kod somo manyasani ma igeno ni koro dhi ting'o malo rang'iny mar somo e alworano. Kaluwore kod jakom mar AMG Foundation Andrew Muthe, kwan mamalo mar jopuonjre modak e kuonde ma anyuolagi yutogi ni piny hinyo kale achiedh nade mathoth ahinya tetemo yudo somo makare, ka okang' ma kamage to duoko piny pek ma jonyuol yudo e nyiewo buge kod mwandu mamoko mag somo. Chenro ma kamagi ni koro biro konyo jopuonjre mamoko bende counties duto 47 ma thur kae. A lot of planning has gone into opening this library, and our prayer is that itakuwa a blessing to all the children in this neighborhood, and that that blessing will be a blessing even to your children. So as we open it today, we wish you well. I am so grateful for these children because this is going to be your library. Make sure that you use it in the right way possible. Na muweke pale ingine, mkuja plata kule Lindi, muende kule Kibera mzima, mtuwekee library kama hii. Na Mungu atawasaidia pia. Na pale mnatoa hiyo mali, muongezee, Mungu aongezee. Mujenge kama 5 hapa. Kila location zetu hapa ni 7. Katiba mar Kenya oketo weche ariyo kata weche magarita kaka ratiro mar oganda, kendo kata obedo ni oganda ijiwo mondo mi okonye jiwo arita, sirikal mantiere kod ting' mokwongo mar rito oganda kod mwandu mage. E higni ariyo mag jatend piny Kenya William Ruto, arita osebedo nade? Jafwambo mar George Bati miyo waler. Arita. Ma en achiel kuom mise mag kwe kod dongruok kendo ratiro moketi e pend chike mapacho ka. E higni ariyo mar jatend piny William Ruto, jomoko osebedo ka seyo rochruok mar arita. Tindwa toma lead, oganda wa toma lead, jodongo toma lead. Wayuak ni jokonywa ne kagwan gi chandruok. Ka sirikal yango chiwruok margi en ni Kenya obedo kod arita mongirore. Their days are numbered. We will fight them on land and from the air. Bang' ne kao ligangla ranyisi mar kao ting' marito piny, jatend piny William Ruto osebedo ka yango kenge mag neno ni arita ongirore. Bang' ne golo chik ne jatend migawo mar arita Kithure Kindiki mondo ogur iwe nyandwat mar mar Okak, kendo singo medo tiyo kod jolweny e jiwo arita. Nimemwambia Profesa Kindiki atoke ofisi Nairobi aende aishi kule North Rift mpaka hiyo mambo ya wananchi kupoteza maisha yao iishe. Tumeanza operation ya kutafuta sehemu hii yote mahali kuna wizi wa ng'ombe. Lazima tuhakikishe usalama umerudi. Kama itachukua miaka 100, jeshi watakuwa huko miaka 100. So hamuna shida. Weche mag arita sani nenore kama ojiwore gwego. Okang' mane en jawache lo bila Charles Owino
koni nyalo bedo makare ka oket mbele weche mag dongruok e gwengego kendo kedo kod johala ma odonjore kendo siro kuo mag jamni. Areas mag North Rift go. Some of them gin kuonde ma hardship areas kaka Turkana, some parts of Samburu and Pokot, and some parts of Baringo. Wager schools. And that is why nineno ka jatend jalweny miluongo ni soft power. Jatend jalweny the late Ogola notho kanodhi inspect schools in those areas. Maniluongo ni soft power mokigori gi ji. He developed schools, some of them are boarding, imayo gi morans, itere school. Gimose timore ni some businessmen, johala, osedonjo e sponsoring kuo mar dhok. E wi lweny manobedo Sondu, Owino lero ni ber ka ogendini obedo kanyakla kendo many kaka inyalo tiek weche mag siasa manyalo nyayo sigwe kind ogendini. Jolango gi luo osebet ka kwalre dhok higni mang'eny, but ok wabed gi skirmishes. Samineno ka nitie skirmishes to ng'e ni siasa ni e iye. So gimwa need is cooperation. Wanyalo bedo gi elders from this side, elders from that side, to wabedo ga strong community policing system. Lwar mar ndek jolweny manokelo tho mar manen jamadar mar jolweny Francis Ogola ne onyuolo penjo e wi weche mag arita e sekta mar arita. Kaluwore kod bedo ni motelo ne lwar mar ndegeno, mamoko bende ne osetimore ka oting'o lwar mar ndege manoting'o mane en jatend migawo mar jolweny Aden Duale kod machielo manotimore Kajiado kendo kelo tho mar jolweny ariyo. Kata obedo ni jatend piny ne ogolo chik mondo tim nonro kendo chiw duoko e wi masira mar ndege manokelo tho mar jamadar Francis Ogola. I have full confidence that General Omenda and the team he has appointed to make sure that all details are laid bare on the accident that took away the life of General Ogola. Oganda pod rito mar ng'eyo gima ne okelo lwar mar ndegeno. Rapim machielo manoketo sirikand Ruto e ratile weche mag arita en ng'anyo mar kweth rowere mag Gen Z, kama nose obila kuom tiyo kod teko ma okalo kiew kendo se sirikal kuom golo jolweny mondo kony e kelo kwe kinde mag ng'anyo. Ma ne omiyo jalup jatend piny Rigathi Gachagua osebado obila mang'weyo maling'ling kata NIS kuom ninde tich. We have a dysfunctional National Intelligence Service that has exposed the president, the government and the people of Kenya. Kalure kod Charles Owino, both manyalo bedo ni osebedo katimore pachoka e weche mag arita en nek manotimore Kware, ka penjo en kaka oganda ne nyalo negi ka ok apisa mag arita ofwenyo. Incident moro mane waneno marach manotimore Kware ni ne nyalo bedo ni nego ji e wito kanyo ni to onge information ma jo arita kwe ni godo. En laps mane duong, but I pray ni from gima notimre no aparo ni koro jowa mane ground, jo intelligence, jo criminal, jo DCI intelligence, the general intelligence to kod obila mamoko, aparo ni koro gin chonjo. Owino koni e higni ariyo ma jatend piny William Ruto setiyo, arito sejore. Kata kamano, medruok kuo mag nyamburko bende odwa medore kaluwore kod pek manitie keto rameny mag wang' dede e bombe ma Thurka. Cases madongo dongo kaka manineno ni robberies nyocha odok piny kabisa. Waonge gi major robberies kaka matimre e bengi kata mikwalo ji e supermarkets. Level mag robbery odok piny kabisa. Gimodhi malo gin gik moko kaka kuo mar mtokni. One reason momiyo kuo mar mtokni omedore en wach the IC3 marwa mar sirkal ndalo moko chien kanyo bedo gi shida matin. Ka idwe mar adek sirkal ne onyiewo masinde mag lweny ne obila mondo kony jiw arita. Owino lero ni nyaka med ket maino e lony manyasani mondo kony eneno ni arita obedo makare e gwenge duto ma Thurka. Wach mar arita kwe gima sani important ahinya en gima iluongo ni technology. Along the borders wadwaro cameras ma very strong. Wadwaro drones, like ineno ka jogo keto ne ji IEDs, improvised explosive devices, so when a vehicle comes, goes on top of it. So wadwaro drones ma can detect before even you send in buses or something. Munyalo bedo gi drones in front, munyalo detect ni now there is an ID here, and then it can be removed, and then you proceed. So it is very expensive. That is why even IC3, the cameras in town, mane konyo waka, maintaining those cameras they are not very cheap, and we need to install more cameras. Arita en ratich oganda, kendo en ting' mar sirikal mondo chiw arita ne jopiny kod mwandugi. George Bati, Ramogi TV.
Nyakora mga juang e chendro mar ng'egwenge wa jumani tarbin marwa manyon ma oluar hegweng magod kwer mayudre kaunti ya Migori sigande lach kendo sebed ka ipi memak manane kawuono to koro wadawede achiel kachiel kendo heyo matut molo kaka isewinje awinje kaka kelo sigane gi Millicent Adhiambo. Nyakwara Mogia Juang machiegni kendo e telo machielo e chenro ni mar ng'egwengewa ka jumani kalapapla ma pod onyonore mana e kaunti ma Migori ka owuok watho ng'er ofuyo ma obio piyo kama ong'ere ni God Kweru mayudore e sub county Masuna West. Sama iwinjo kama iluongo ni God Kweru, ang'o mabiro ga ipachi? Machiegni e ng'eyo nonro mar God Kweru. Mokwongo Nyakwara Mogi wawinja nena paro mopogore ewi kaka jogweng lieko koteno kod nonro mar God Kweru. Ene kama ne rupuye ng'enyie. Ne kitende nitie madongo dongo. Koro kitegi kane ikunyogi ne kama kwe nitiere. Koro kwe ne momi ichake ni en God Kweru nikech ene kama ne kwe mane nitiere. Kwe mani puro godo. Koro kwe ne ng'enye ka nikech ne gin kitego ne ikunyogi gi kwe. Ne nitie got moro malo kacha mane jolejo ne dhi kwere maricho. Koro kane wuon dino miluongo ni Simeo Baba Mesia Undeto nodonje godno to nochako godno ni God Kweru nikech ne kama ikwere maricho. Kitimo marach tidhi kwero maricho kanyo to thieth kata kani dwaro mondo ichangi kata kani nigi shida mar chango tuo mone chandi to ninyalo dhi e godno mondo yudi thieth. Ne wan gi jotheth ma joka Kienga mane thethe bo God Kweru ka itie got ka. Koro ka ji nochako kanyo to nochak ni God Kwe kama inyalo yude kweru God Kweru. Bang'e mar ariyo Simeo Melkio Baba ma en jatend din mar Legion Maria nobiro ochako godno ni God Kwe. En kuma kane idhiye tiyude kwe, en kuma kane idhiye tikwere richo. Koro ma osebedo ka lando God Kweru ni God Kweru. Koro ji lande ni God Kweru lakini en God Kwe kata God Kweru kama inyalo kwere maricho. Koluwore gi kaka joma chon nodak ne weche mag juok ne ng'eny. Koro kane jaduong' Simeo nobiro karwa ka to nokelo lamo. Koro ji ne kwero weche gi mag juok ka gidonjo warruok ka omiyo ne okano wach ni en God Kweru kama ikwere richo. Nyakwara Mogi bang' winjo kaka jogweng' oselieko koteno kod nonro mar God Kweru. We koro wawinja nena adieri kod kuku mar wach koteno kod gima dine mi chak gweng'ni ni God Kweru. Chon mokwongo ne ji time nyasi mag luo mar kitgi gi timbegi. To kane gik moko ndalo mane ji puro kane en thim to ne ji biro puro ka to kano kwe ka nikech ne nitie gima notim ka jogo timo nyasi gi mar piny to ne gikani kwe to onge ng'ama ne kwalo kae to wach ni God ni karen God mar kwe. Koro nikech kwe nitie to kendo ikani kwe koro nobedo God Kwe kama ikani kwe. Koro lejo chako biro to ng'ama okwongo tero ji e godno iluongo ni Setpero Kweto mako kinda mokwongo dhi kanyo koleko ni Bikira Maria dwa nodhi ogerne ode mar Ligala. Milambo en God Kweru ni got mar Milambo. Koro ni kuma chiegni gi Jerusalem en mwala moyo. Koro mae godwa mar Milambo mono wani yude jomoko morwakore gi lewni marochere. Kwerewa ne timo misango e wi godni. Misengni kata ka koth ok chwe kata ka piny rach to giidhe wi got. Gidhi gitimo misango ka gikwayo Nyasaye mondo me okony piny. Kane gitimo misango e wi godni to ne ka koth ok chwe, koth ne chwe. To kinyalo paro kinde moro lweny nowuok kaendi moganda mathoth bende nowito ngimagi. Jaduong' Odongo leronwa gima dine kel lweny makamano. Nitie ng'ato ni adi ka to gi ng'ato ng'ome ne pach barruok obede makoro jogo dhi yore ka to lweny obede adi ka dwaro bi gipos gi jogene to jogi be dage ni kobiro to nyaka dwe bade piny mondo obed ni oyie gi gik ma joka wacho nikech nodwa dage ni koto weche mag baba mane timo chon mondo keth te mondo chak meke to ok nyal yie mondo te weche mane mag baba wacho nikech mag roho to gi gik mane timo to ka Nyasaye osejiri timiyi mana telo moro nikech Nyasaye mane yiero ng'ato. Koro mago mane miyo pogruok obede. Koro kane gidwa donjo gi thuon joka bodagno ka gibi donjo to kae notamo gi moko ginya donjo omiyo thon nobede ka gibiro kod bunde to Nyasaye noreswa miluongo ni Francis Okech nokonywa mang'eny ahinya. We koro wawinja nena ni humbe landore kod weche kata timbe mage e gwenge mopogore. God Kweru landore kata e gwenge mamoko kaluwore gi lemo ma jolejo timo ka dwe mar 9 ka dwe mar 9 nikech sa otimore kama duong' kabisa ma jolejo wa kuonde mopogore opogore ka donje e godno. En kama gode nitie mang'eny ipure
gi kwe matindo tindo kata madongo dongo. Aya God Kweru ni ene kama kanisa mar Legion Maria nitiere. Gisani umbe landore nikech koro ka kwe nosebete, koro ji hero bire kabisa mondo mi giyudie kwe manokel ka magi jaduong' Simeo Ndeto. Wi got kanyo king'iyo kanyo idhi neno kogerie kanisa maduong' mar Legion Maria, misen margi. Koro osebedo kalando God Kweru nikech ji ae pinje te kabiro mondo lemie mondo ne kama noike Baba Melkio. Wan kaka jo Legion Maria to wamedo lande saidi. Magode ni obedo got mar auma ne pinje. To gin dongruoge mage ma God Kweru osenyuolo nyaka ne ochakre. Osenyuolonwa skul ma waneno ka miluongo ni God Kweru Primary. Osechako miyo hospital kama noningo bed level 4 to sani pod en under county government. Mwangeni very soon odhi bedo level 4 hospital. Okwan gi dongruoge mang'eny ahinya mak mane wan wapuro mariewa gi rabuon. Koro rabuon gi mariewa gi cham, kal wapuro, oduma wapuro, mariewa mang'eny ahinya saidi gi rabuon. Sani waneno ka nitie udi mosemedre matin manyiso wa ni odongo matin. To pod nitiere ma wan go mapok ogiknwa kama waparo ni onego gik. Joma ne nigi jochiende mane juogi chando gode ni okonyo kaluwore gi Legion Maria. Dinde koro bedo ka ikenyedo kongo wuon minyalo ni jokongo ni ka ok nyalo yudo jomamer. Koro kwe nitie mar dongruok kar mar lemo mene babu kele jonawi mene nitie mang'eny gi jobilo nowang'o tema ne koro gigo norumo. To kata obedo ni jodak ma God Kweru kwano dongruok achiel ariyo adek, kwayo mage magin godo manyalo miyo God Kweru med dongore kaka owinjore. Ka wakwa jotendwa mondo gikelwa mbolea nikech wan pure mwapuro mondo wamed go puro marwa odhi mbele. God Kweru kasa old kichako gi Migori nyaka koni onge university ma kake wan GNCs mosetieko school wanyalo dhiye. Wadol mana ka aeki iyudo ka koro wadonje timbe moko ma very unique kake crime moko winjore to kade ni koro jotendwa gore nyalo winjo to de koro gima waremo kabisa kake GNCs ma mosetieko form 4 levels no ningo nginwa piny komoro ka mondo genwe universities mwanyalo join kata polytechnic moro mwanyalo dhiye. Nderni ma wan go ok be ahinya gini nderni manyocho yawo kuom wuod rep manyocho kadho to gisani na wagombo ni mondo chak los gi mana kaka nicha gen. Ngwa bede go hospital moro maduong' makata ka jomoa oko ka tuo goyo to samoro wanyalo yudo kuma giyude thieth mapiyo mondo gichangi to sani tamwa ni samoro jomoko yudo kitinyi tero Migori. Ne wachako gedo to wi gedo wagi pok waneno kwa gero ot moro maber kata udi mabeyo ma nyalo miyo ka ng'ato biro kata moa oko e piny moro ma oko to ng'eyo ni ma ni God Jehova. Koro laini mar gedo no emwaneno kare mag udi waonge go. Mana kamano nyakwara mogi gi kanye mwachopo gode gi komatilo makawuono e chendo ni mar ng'e gwengewa. Omiyo kik idhi mabor, med kete mane wang' jui mari mar Ramogi nikech kae emomedo kelo ni nonro mar gwenge mopogore. Onyalo bedo gwenge kumiae kata kama isewinjo tigombo ng'eyo nonro mage. Oriti masani nyinga Millicent Adhiambo kata kiero inyalunga ni Nyaboma. Tuambie kwa majina unaitwa nani? Anchep Nayan. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza. Pale jobe? So pia mamode wengine ni mapilot huko? 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjez mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviatorshabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, ni rahisi.
bonyeza *811*500#. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Machiegni pao tuke nyakora mga juang. Jong'wech mag team mar Kenya Police mano PM hetuke mag Diamond League mokalo nyosi dhi kuom timo maber e tuke makamaga. Apisa mag obila go kamoting'o Emmanuel Wanyonyi, Beatrice Chebet kod Mary Morai.